Ndindi Nyoro okwayo jotend sikunde mondo kik med omenda ma ichulo e sikundego ka giywago deko ma sirkal chiwo omenda ne sikunde. Omedo ni chwalo omenda gi ne sikunde wang' sa chiwo yot ne jopuonjre bende ka odwaro mondo onon kaka omenda go chopo ne sikunde. Nyoro ma bende en jakom mar komiti mar bajet od bura mamalo omedo ni piny owacho biro medo kwan mag omenda michwalo ne sikunde ma pacho ka. Sisi kama wazazi na tutaongelesha watoto wetu, will assure you watoto wenye tutakuwa tunaleta hapa kulingana wenye watakuwa wanatoka local primary schools watakuwa hata wao wamefikisha zile marks, hata nyinyi wenye mnatoka na huko mbali mnakuja nazo. Hapo si ni sawa sawa? We are launching a program where tukifanya mtihani ya KPSEA na mtihani ya KCPE wanafunzi wasome maneno ya lunch. Hiyo tutafanya na tutagharamia. So we are also today launching a feeding program during the exam days in both KPSEA and KCPE in all the schools in Kiharu. We already have enough food and we are going to distribute to our primary schools so that the pupils can concentrate in doing their exams. Also in our day schools, our Masomo Bora program is running and therefore there will be no hitch. Kawasude ni jor bura maromo prauchiel mawuok e pinje adek moting'o piny Kenya, Ethiopia kod Somalia obagorome e kaunti ma Mandera mar somo paro wi yore mag bero yore mag ohala e kind pinje adekgo kaachiel kod twak e wi yore mag jiwo arita e tong' mar pinje adekgo. E romono jor burago oyiere gi duol achiel mar golo badho mosebedo ka kelo ng'ikruok e sekta mar arita kendo keto lwasi makare ne timo ohala e kind tong' mag pinje adekgo kaka yor nyayo dongruok magi. Komishona mar kaunti ma Mandera Amos Mariba owacho ni nitiere dwaro mar chiwo puonj makare ne jodak mag kaunti no e yore makare mag timo ohala. Yor burago bosingo mar gero olalo e aora ma Daua mondo mi okonye golo mwandu e piny Somalia kadonjo Kenya kod Ethiopia. The cross-border administration agreed that IGAD C1 will follow up on the joint border commission as follows. The cross-border administrations agreed to consult their member states and IGAD to fast-track the construction of a bridge at Malkasuftu, that is the River Dawa, and the opening up of the Kenya-Somali customs border. The meeting focused on reviewing and revitalizing the conflict prevention and management resolution CPMR platform and peace infrastructure, providing a platform to discuss emerging issues that impact peace, security, and socio-economic development in the region, and to explore mechanisms to foster joint interventions and strengthen